mar nyodo. Wawere kod mano wayudo ni jariemb geche mag safari rally Asad Khan manyoro wito ngimane e kar od thieth ma Avenue e boma ma Nairobi oiki e kar iko ringre ma Kariakoo bore Nairobi. Asad nyocha oringo e kar od thieth ka chunye gudo tok yudo hinyruok marach e gino ma kore chich godo ni ne gwandruok owuok e kinde kod osiepne mabende en jariemb geche safari rally Maxine Wahome ka familia mar Asad koro yuaga dieri e wi tho wuodgino. Wycliffe oko ni waler mathoth. E kar iko ringre ma Kariakoo anyuola kod osiepene oyuoro mar kowe yweyo jariemb safari rally Asad Khan kokalo e kit timbe din mar Islam. Khan manyoro wito ngimane kar sa odhiambo tok bedo e od thieth kuom kinde mar juma achiel ne oyudo hinyruok mapok oyang ler mare gino ma koro itudo gi osiepne manyako nyadendi Maxine Wahome. Kaluwore kod obila, Maxine mabende en jariemb geche safari rally ichich godo ni ne obedo gi lweny gi osiepne Khan motelo ne hinyruok mare mane omiyo oring kode nyaka e kar od thieth ma Nairobi. Maxine ne odonjne gi ketho mar goyo kendo inyo Asad e nyim doho ma Kibra kendo bang'e no ne owe thuolo gi rambun mar omenda maromo gana 100. Wahome kokalo kuom okil mare korka kore okwedo kethono ka owacho ni en owuon ema oruch ratiche ka nono gino momiyo okete achich e burano. Asad ne oyudo hinyruok marach e dende kendo wito remo mathoth gino manyalo bedo ni ne okelo tho mare. Kaluwore gi maling'ling mar obila, nyadendi Maxine ma jahigni 26 no inyalo biro lokne keth mane odonjne godo kowuok e goyo kendo hinyo mosenindo nyaka mano mar nek ponono ni ogai mar jomin buche biro puodho kwayono. Ringre mosenindo Asad ne otimne bero e kar od thieth ma Avenue kaka yorno mar dwaro ng'eyo adieri e wi tho mare ka nonro ma oiyo yango ni ler mar tiende ne ong'adi gi gino mabith ka wiye bende nyiso adhonde. Lakteche olero ni nonro mar duoko mar berogo biro wuok e jumbe 2 mabiro. Familia mar mosenindo yango ni gin kod geno e lwet obila ma giwacho ni dhi nyime gi timo nonro e wi tho wuodgi ma jahigni 50 no. Tungependa tupate kwa madaktari yale yametendeka na polisi wakufanya uchunguzi yao. Kuna majirani, kuna maaskari, watawahoji wataweza kupata zaidi. Obila kod doho ema koro biro bedo gi ting' mar kunyo adieri e wi tho mar Asad Khan ka osiepne ma nyadendi Maxine Wahome to ibiro winjo buche kendo tarik 12 dwe mar achiel higa manyien. Wycliffe oko, Ramogi TV.